Koro ing'e ni sani ibiro nwang' ka agenda gi ma bende gichiegni chike en aa waduto wagolo tax. Kik wagol tax makonyo kamoro to wan to wadhi odiwa i pesa matin. Mano e kama gichike. Gin gin joma economically viable. Gi think on the economy all the time. Emomiyo ibiro neno ka ne gin gi sama gin go problem to gibedo piny. Kane gidwaro loso wach katiba ema ne giketo go Limuru 1 margi ma koro wang'eyo ni. Ka gibiro to gidonjo Limuru 2. Limuru 2 ema no make ga president ma sani giwacho ni patron margi no kendo spokesperson mane obedo president. Ngeche ni ka gisodhi kacha giaga ga agenda ma gidhi sell on the ground. Kamano. E kinde ma gisebedo kar kae, Tom, bende waseneno ka nitie pogruok maneno abila mwaneno sani, nimar nitie kweth mochung' kod jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mane opanjo ne romo matimore Limuru odiochieng'ni ma kawuono. To nitie kweth machielo moting'o Jeremiah Kioni, nitiere kanyo Martha Karua kod Langi, mana kama ne gintie kacha e romo mar adek mar Limuru. Pogruok.